Atieno. Kwa chako eni jatend piny William Ruto odhi nyime kod sero oganda jo-Abaluya e limbe mare mar ndalo ang'wen ka ojiwogi mar mondo mi githegre gi jotelo manyayo siasa mar akwede kod mago mag pogruok. Ruto onyiso jodak ma Busia ni safar mane gichako kod ogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga mano mar riwo jo-Kenya kanyakla tika kwede mago mag dhoudi nyaka dhi nyime. Jotelo mawuok e Imbo mano mar Kenya bende tiyo gi thuolono mar kwayo jo-Abaluya mondo sir lwedo Ruto e tielo mar ariyo mano yiero mar higa mar 2027. Chris Owino mioler. Utechung od bura ma Mbale kod Funyula e kaunti ma Busia orwako jatend piny William Ruto kod Lange e limbe mare mandalo ang'wen e gwenge mag Imbo mar Kenya. Kaunti ma Busia en achiel kuom gwenge mosebedo ka siro lwedo ogai machon mar ODM Raila Odinga e yiero ang'wen mokalo, kendo Ruto otiyo kod thuolo makamano mar nyiso johera mag Raila Odinga ni biro mar kanyakla ne en mar tieko siasa mag akwede kendo riwo jo-Kenya duto. Mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Huyo mzee, ndio tulikubaliana na yeye tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya migawanyiko, tuondoe siasa ya ubaguzi, tutengeneze Kenya moja ya Wakenya wote. Ruto kod Lange osero jodak ma Busia mondo sir lwedo safar mar Ruto kod Raila ne ochako kokalo e sirikal mar broad base, kendo nyiso ni josiasa makwedo sirikal mare ma owacho ni gin joakwede mag dhoudi. Serikali ya broad base, serikali ya mapana na marefu ya kuunganisha na kujumuisha jamii zote za Kenya bila ya kujali jamii gani ni kubwa, jamii gani ni ndogo. Hawa ni wa kabila hii ama ile, hawa ni dini hii ama ile. Sisi wote jameni ni ndugu moja, ndugu wa taifa moja. Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni wa Kenya. Kwa hivyo tuishi pamoja, tupange maendeleo pamoja, tuondoe ukabila, tufukuze chuki, tuondoe ligawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya isimame iwe moja. Baba Raila, Rais Ruto wakafanya broad based government. Makale ya mapinzano ikakwisha. Hata huyu Kaunya alikuwa akiona watu wa Kenya Kwanza na sita. Lakini siku hizi anaingia kwa ofisi yangu kwa nguvu akijua hii ni serikali moja. Kwa hivyo tunawaomba sasa, hakuna cha kubahatisha. Baba Raila alisema tuunge Rais Ruto. Rais Ruto alisema tufanye kazi na baba. Baba amekuwa mtu wa kwanza Kenya hii asiye rais kupewa state funeral. Heshima ya kubwa sana ambayo amepewa na rais wetu. Hakuna Mkenya mwingine. Sulwe mag siasa ma oke Imbo mar Kenya kotelnegi kod spika mar od bura Moses Wetangula, ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi kod gavana ma Busia Paul Otuoma oriwore kanyakla kuom thuolo mokwongo e sero ombulu ne William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu akikuambia utoke kwa meli kubwa uende kwa kale kadogo, utashuka? Utashuka? Sasa meli kubwa ni gani? Mko na yeye? Yule tumeungana? Yule waliunga na baba? Leo tukiwa hapa tunawaomba 2027 tusibahatishe. Tusibahatishe. Unasemaje? So Mheshimiwa Rais, sisi hatuna rafiki mwingine wa dhati kuliko wewe. Tutaendelea kukupigia asante sana. Na vile umetushika mkono, na sisi pia tutakushika mkono hapa Busia. Ruto odhi nyime gi nyiero josiasa makwedo sirikal mare ka owacho ni gionge kod ajenda mar tero piny Kenya mbele ka osingo mar puonjo gi siasa yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV.